Machiegni urunyi kwara mogi chenro mar Abila kama kinde duto wasebet kwa puonjre luo kitege timbegi wang'iyo go dak kwara wa machon gi dak oganda wa masani mondo wayudgo kama yore nolalnwa nyikwawa gi nyithindwa tieng' mabiro oyud kaka Ramogi Ajwang' nodak. Ageno nuriyo maber nyikwara mogi kamoro amora ma untie. Kawuono thuon wach majuogo gogo kom piny ka madwa nuwa wuoye en kaka DEYE ne dak kod mond yowuotgi. Kaka DEYE ne dak kod mond yowuotgi. Nikech weyo kido kod timbe wayudo ka tinde DEYE ok modhre pig mond yowuotgi. Kendo chayo osebire man malo majuok Ramogi Ajwang' dwa mana mondo wapimie wach ni kaka Ramogi Ajwang' ne dwaro dayo dak kod mond yowuote. Wayudo ka tinde kata ka dayo tho to mond yowuoyi ko ywak ok go uwi. Mond yowuoyo mora mora idayo no olwe odhiye waywe. DEYE bende tinde wayudo ni ka mond yowuotgi oa dayo morgo mawito mana odunga malo. No nyalo aowa dala ka. Mae wach ma wan go ka. Kwa Ramogi kaka pile an ka kod jogo ma kajuok Ramogi Ajwang' biro luar kuomgi. Biro olo wechegi itu ka koth. E batha tung kocha an kod nyakwar Tau Kogot wod Mur Malanga. E piny mar Alego ma bende ung'e nyakwar Tau Kogot. Ng'ama pieli bath yo. Maling kod wadgi mar Oyiem to ng'e malong'o ni macha to bolo wod kadie. Ema dhi chiro kama gambo. Moza ne nyikwara mo. Nyikwara Ramogi Ajwang' amoso kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot buda kiny nyaro odhiambo koloko kola. To kod Roslyn Opany kani Kitale mano nyaruoth. To kod nyaruoth machielo Virginia Ombura aneno ka koro osebet oneno ka wuode koro dwa twak. Ka gin kod jaduong' wuod Gem Dudi iluongo ni Samuel Otieno. Mano wuod Hamala, mano Gem Dudi. Koro gin mago jok mohero Abila ahinya nikech gidwaga neno ka an wuodgi atwaro i Abila kanyo. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno njaka nyakwar Tau Kogot pako joge. Mak mana aneno ka nyaka rachuonyo benen Abila en daki pake ka kosemino odi ni chik Ramogi Ajwang' odag ni pak. Wod nyaka vili ng'e ni juogi ema wacho. To macha en juogi ma special ahinya. Koro kapod ok odwan mondo obed yamo. Yuochene ma pake. Nikech ing'eno wod nyaka bilo kata kalure gi kit luo. Jok ma yuoche. Gin ema giting'o yuorgi malo, giting'o bad yuorgi malo. Kinyalo bedo ni ipako chiegi mano koro idonji ngero mar Ramogi Ajwang'. Ni inyuo kongi timerie kendi. Erokamano koro yuoche ni ema nyaka ipak to kod megeni. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo gimomiyo Ramogi Ajwang' ne dwa ni ng'ato pako minode. E batha ka koro kan kod juogi mawendo. To kata kamano nitie jomoko ma samoro kawuone konene. Koro ana mi thuolo ni nyise nyikwar Ramogi Ajwang' ni nyar kanye machi kanye mokepe jomagi. Erokamano. An iluonga ni Julia Atieno. Anya Lego seje ma unyolo. Atedo kano. An nyar Kefa gi Mary. An nyakwar Naman Gombeto gi Wawiye. Gonyango Paul Kano. An Chipolo Kuro. An Yuora Bisae. Japuonjo Dwar. Ochieng' Agalo mago yuochena. Dan Kano Uma mago yuochena maot. Erokamano. Ageno ni ginena. Erokamano nyaseji. Ageno ni yuocheni owinjo kichogo gi kendo gimor. Mone tinde joma sani yudo mon machogo yuochegi tin. Aparo ni dak kodgi maber gibe gidak kodi maber. Nyikwar Ramogi Ajwang' koro wadwa dhi nyime kod twak. Ma wadwa wuoye kaka DEYE ne dak kod monde yowuotgi. Kech wayudo ka tinde mond yowuoyo othir. Gi DEYE gi to DEYE bo thir gi mond yowuotgi. Koro gini kelo chochni ut piny Ramogi Ajwang'. Wadwa ng'ien to ne gidak nade. Wadwa ng'iyo achiel kachiel gigo makelo koko. Mamiyo mond yowuoyi ok winjre gi DEYE kata DEYE ok winjre gi mond yowuoyi.
wadwa kuongo ng'iyo gimiluongo ni tedo e od dayo. Tedo e od dayo. Kwata ukogot tedi od dayo kabe wayudo ema achiel kuom gigo makelo tuomruok. To wayudo ni Ramogi Ajwang' noketo ni ka ng'ato kendo to min ode kuongo tedo, chiege kuongo tedo e od wuon odgi. Nitie od wuon odgi gi dayo ka ibolero nyikwa Ramogi ng'eni samo chachogi. Mato ne ngeche ang'o ni kikendo to kiteri chiegi odi ignene mwalo no ted Ramogi dwana no tedi od da mare kako mondi. Wodi nyaka Abila nyikwa Ramogi Ajwang' kowinjo kipenjo no. Mondo waler nigi maler ging'e wach mar kaka ne ka ng'ato ma wuoyi okendo. Wuoyi maduong' ema wawacho wachne mokwongo nikech kend chakre wuoyi maduong'. Wuoyi maduong' kano okendo to nyaka ja ode bed mani lwet min mare mondi. Mondo mi min mare ota chiwode mobiro no mondo obed ng'ano ma bende biro pidho ji e dala kaka nyocha dayo min dala ma nyocha pidho ji. Tiende ni nitiere ng'ama miyo mabe koro kendo. To mondo mi ong'e kaka ji dak e dala ni nyaka obed lwet dayo mosebet e dala ni monyuolo ji. Koro oyudo wuoyi ma koro wuoyi no okelo nyako. Koro nyako ni nyaka ng'e dak mar kit jogi e dala ka. Koro aka dayo biro puodhe ka koro iwachone ni mondo en bende koro obed kod kendo mamare, koro idhi tene mondo obed gi kendo mamare. Sama idhi tene cha tiende ni kadayo koni ok owinjore odagie ma omak remo. Oyudo ich koni. Koro koseyudo ich ok obed e ot mamalo nikech koro rochruok mag luo nyalo donje e kinde kod wuon chwore. Kata wuon odgi iluongo gi dhok ma ugenya galego ni wuon odu. Mano matiende ng'ama onyuolo ni dichuo. To jowa maloka kocha milambo to luongo ne dayo, ne dau. Mano ng'ama onyuolo ni dichuo. Koro kosebet e lwet dayo moneno kaka otiyo tije, kanyo ma dayo biro ng'ego kata kit chiwode ni ne en ng'at ma en gi juogi moko ma seche moko ok odwa kata go mbaka. En ng'ama nyalo kecho e dakika. Dopidh kiye. Dopidh kiye en ng'at mong'eyo mbola gi ji. Ong'e go mbaka machalo nade. Mano matiende ne dayo dwa ng'e kit nyako modonje ode. Koro bang'e to koro ibro kete obendo bedo kod kendo mamare. To mano dayo oseng'e gima en. Dayo ng'e kaka bro dak kode e dala ka en ng'at ma ong'e onyalo ga kosana gi ng'ato to dayo ng'eyo ni nyaku ma kama kidok ne koni to udhi kadre kode. Yani wuoyo kode kama. Mano tie keto chiwoyi e od dayo malo mondo okony dayo gi tije to kendo bedo kode kendo biro ng'eyo kite kaka chalo. Erokamano nyakwata Ukogot. Kwa Ramogi Ajwang' geno ni nyakwata olero kanyo. Omiyo king'ama nyako isewinjo gimomiyo kidhi tedo kamoro to chik Ramogi kidwa ni mondo idhi ted mana ka udi ng'wech kata simba. Tinde urawa rawa kusemoso ji kanyo to bang' ndalo 2-3 to koro chako mana gi muro pi. Nadwa na muri pi kocha to ruecha ni loso chai ti chaka. Kwata owacho ni kigamo remo malo koro rochruok dibedie koro ing'iyo kaka inyalo dhi teni mwalo. Kanyo mondo bed ka ode mwalo. Nikech koro rochruok mag Ramogi Ajwang' ne ng'ama ogamo remo ma en chiwoyi. Koro ko chiemo malo koloso kata chiemo ne jaduong' malo koni oloso ne min chwore koni. Mano koro weche moko osechakre ni dhoch moko nitie ma koro nyalo kelo rochruok botam kata nyuol madhi mbele no kik bed maber. Koro idwa no bed kende, obed kod aguche, koro tedo ka ode nyaka chop kama koro gonyre onyuol obedo mana ka ode puro. Koro isiemo ne kata puothe mobe koro chako puro. Geche ng'at mosechako nyuol kit Ramogi Ajwang' koro matiende en gi ji ma koro bede lwete dhok osemedre madwa chiemo. Koro dayo nyaka siem ne puodho moro ma nyocha gidhi gayo gi dayo ni macha ema koro ibende bed kodo ilos kodo chiemo ipidho go nyikwaya mwelo kanyo. Erokamano nyakwata Ukogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo. Nyaseje awinjo ka nyakwata utemo kelo kanyo ni kiyudo kidhi ka tedo tikuongi rwaki ni od dayo.
kore ka bang'e ka Nyasaye otele bich igamore muti dhi teni mwalo to ti waneno ka nyiri rawa ka daye kanyo wiyen mana tedo mwalo in kaka kojo ma mine samoro angi ni dipo ka ireso gi wachni ok gimor ga gitet mamalo inyalo wacho ang'o? Gima timre e kind daye kod mondi owuotgi mama kidonjo i gweng' nyaka kuong rwaki malo e king'e kaka idhi tedo mwalo. Dak idonj kawuono tidonjo gi sufria gi kakitedo nyaka dawe makwang rwaki malo to malo kae kore kipimi inyalo dagi yuoche ni dayo ni be ng'eyo go kiti kata kathonege inyalo dak gi nyithinde gi to inyalo rwako kata yuoche ni manyiri be ni ka obe opimo ni nyara ni kodhi kama oboduogo chiwo dani nyalo rwako na wenda gi en mana ni gima koro timre momiyo iwacho ni nyiri raoga daye wabe wan gi kitwa samoro ing'eni ante adonjo to an e chiwoyi maduong' to ayudo dayo kae dayo be koro ing'eni nong'iyo ga te daguche mana gi nyithinde to ma nyathi mo kendo mobe onyuolo i dagni koro ing'eni obe mondo oyeya ni nyuolo riwa koro ng'ama wendon kae kite mane en gago nwa nyathini ting'e numi nyathini obiro konya tich kae ane kaka dak ode ibe kori kelo kiti idwa ni koted chiemo ikano oted ni kosetedi ting ikano an chiem sama ine mibiro ma ine mitoke ye maeda iwuoyi wi dayo koro mane mano mi chiwoyi ano rawa kae reto dhinwach dayo agulu kae karagulu ka nyaseje wayudo ka wach nitie kamite mokelo kendo mine mondi yawuoyi temo ywak ni deye masani ni chieng' motedi gir kado to ene modwa no tok to chieng' aloth to ni min ng'ane ilinga nadi dak itok to chieng' gir kado obambo ere kaka inyalo toko obambo ni wendo mobiro to alot nitie ka mitemo ga kanyo mama kosa timre gae an ma dhi chiwo yie modhi chiro bokelo chiemo botedo kosetedo dayo kawo chiemo gi okano malo otoko kata mana ng'ama otedo ne ni okodew ye kata kare ni maber chiwo ining'e ni kotedo kama ididek gi ng'wen obe oneno kaka ito nitie pek oneno ndawa ni chiemo ni emen go gi shida nwa chieng' alot tieng' nyuka be okodew kata biridho kendo pimo ni chiemo motedi cha kele urwe katoke kaka utoke okodwa ng'eyo chieng' gige kado to mor ka poli ot ka to odwa no kawo chiemo no en mong'e lemo kakitoko gi kamitere koro kanyo kech ema riemboga mon moko keche magolo giga malo emano miyo dog obe orangie kaka dotim mwalo kucho ere kaka kech gole to ene motedo ka ing'eni tedo to agulu mitede ni en aguch ng'ato omiyo samitoko nyaka wuon agulu bedie kikawo chiemb ng'ato bitoko kanye mibone ni ibe ijakuo nwach chiemo ni en kilo to chiwo dani nyaka nyobi ka chiemo ni samidwa toke tena kota otine koro ibedo kode thuolo itere ndau nwach ente mama u kata koru kocha nyi tedo to mama u nyotokoga lakini koro yudo ka dau kisemiye chiemo wang'e koro lokre koro ing'eni kidak kanyo kata wik achiel idak ithung'a to mane mano mi be ipar tedo mwalo lakini korwaki maber makaka oyiena na tedo yien mondi tedi sufuriani onego yie kata itoka toka to mano uboda kaming'a to kidiyo kar chiemo ka mondi owuoyi bora to dhi erokamano nyaseje nyakwata okogot ageno ni winjo mondi yawuoyi pach mondi yawuoyi kaka bet nyaseje otemo toke te kitre moga jwang' ka koro dayo kech malo kech wendo donja winjo ka nyaseje kelo kotoko bambo to en lweny kor toko kama miyo kara mondi yawuoyi ringo ga dhi tedo mwalo ka orawa kitre moga jwang' ka koro dayo kech odondre chiemo chiwoyi ni timo nade Wadinya Abila mani penjo maber. Ing'eyo ne kiwinjo kaka nyaseje owuoyo. Nyiso ni kit Ramogi Jwang' sama wuoyo kendo omedo ng'ama iluongo ni dhako i dalagi. To dhako ni odongo piny moro.
ok en ng'at manodongi dala. Koro matiende ni kit min wuoyi ka ok ong'eyo. Min wuoyi bende kia kit nyakoni. Mae momiyo Ramogi Ajwang' nowacho ni nyako bi obedie e lwet dayo kamondo. Giduto mondo gisomre. Mondo ka dayo en ng'ama jawuoro. To chi wuodeni biro ng'eyo ni dawa ni. Min chwara ni to koka ring'o chieng' moted. Kata rech okech kapilo. To chieng' alot to bera bera. Koro min wuoyi bende biro ng'eyo. Kopo ni chi wuode mokelni. Ema bende rach koka ring'o. To bende ong'eyo ni chiwo dani to koka ring'o ok oyot. Gir kado ni onyalo chende. Chuny ma wuoro kata chuny ma ng'uono en go koso ongo. Giduto gisomre ka. To seche ma inwang'o ka koro dayo penjo mipenjo ni Ramogi ne wacho ang'o koyud ni dayo kech kapilo malo. Koro de timo nadi chiwo. Chakiriwe bende nikech awinjo kiwacho ni chiwo ibe nyalo bet ni rach korka ring'o ka. Koro ni timo nadi. Koro kaka jogi osesomre koro wakete jogi duto gisesomre ng'ato ng'e nyawadgi. Mae ma koro ber Ramogi Ajwang' dwaro ni mano gima nyaka timre ni jogi nyaka ng'ere ni ng'ane en ga kama. Mondo mi koro chiwo kadhi ode mwalo ni koro idhi pene. To bende oseng'e gima dala ni en nikech min dala ni rach ahinya ka gir kado nitie. Ng'eni min dala bedo ga gi shida ni wach en nyong'io I dala ne kae gi nyithinde gi chuore. Wuode oyudo tich, wuode nyokone ga pesa. Ene manyo manage pesa. Okel kendo ng'ama wendo. Ma be idwa pogni pesa moro ka. Koro be nyego dwa make. Nuwach ka nyathine nyoaga oko pesa. To biro go to penye ni mama watimo nang'o. Ang'o gang'o ma onge. Koro ing'eni seche gima kata dhako ket kae ma wendo. To dwa dhi penjo chiege. Ineno ka jikondu kanyo. Onge ang'o gang'o wadhi wanyiew. Mano ema nokel shida gi min wuoyi. Nwach min wuoyi nyose ng'iyo ga pesa go nyimiega. Enemo mani gimoro amora. Koro mondo ogine no yawre mondo mi ochiw thuolo ni sani nitie nyathi mokendo monyuol ni mabende nigi gine nafas kuom wuoyi ni. Mano ema thagoga mondo yowuoyo yani daye sana. Mondo yie ni nyathi ma wendo nyobiro kae to be en ng'ama duong' kaka an to wuoyo chuore cha. Nyaka wuo mana kode nwach ing'eni ka okendi wuodi okendo. Nitie gik manyo penji gama koro otieko kucho gi chiege. Ineno mano sigo kodonjo. To mano ema kelo shida ahinya. Ero kama nyaseje. Taneno kami kelo no nyakwata kik wil gi kama ichwalo. Kami kelo no ikitram wacho ni wuoyi ne ko ga min gi to min gi koro nong'e kaka gajre jikonde. To koro wuoyi bo kelo min wendo. Koro wendo nika. Koro ji ariyo gi ng'ano monego bed ni koro wuoyi keto pesa lwete. Min gi kose jaode. Wuoyi keto pesa lwet jaode. Min wuoyi wuoyo gi chiwode. Aneno kama okwani odhi rumo. To kauna wadwa ni wated ma chiwo yie ma wuoyo gi chuore. Koro ing'eni ka indayo to kidwa ni nyako cha imo wuo gi chuore. Idwa ni wuo gi chuore kanyan ji no yware nwachi be in gi chuori malo. Ni sema bedo gi pesa umalo. Koro ibe mamwalo ni. Chiwo yie ma no wuo gi chuore ka no kel gik moko ka. Kwata kanyo pek kani winje nadi. Iwinjo nyaka bilo. Sama pod gidak malo ka. Chiwo yie odak malo kod dagi. Ok en kare. Kanyo pod karo dayo ma meni chuore. Ma kata chiemo ichamo ka woki agul kendo mar dayo ka. Koro ka kendo ken mar chiwoyi onge kaka inyalo miye pes chiemo kod chuore. Pesa mimiye chuore miye pesa no miyo chiege. To pesa mar chiemo michame odgi malo kucha to nyako mimna min mare. Chiege to kowe nono. Dhako to mano to chiege nyako ng'en chiega ni en e lwet minwa lakini pesa ne ma obedo go kako bende ng'ama dhako. Bende en go pesa ne. To wuod nyaka bilo weche minano mwawacho gi. En wach mare ni chiwoyi nyaka bedi od dayo malo. Mondo oyud tiegruok mag dak mag dala. Kendo mondo ging'ere
kaka dayo kite en to kod kaka chiwo kite en. Mae Maramogi wacho niya, dak en law ywach. Koro ng'eruok kido no ber, aeto koro ung'e kaka koro udak e dala. Ma koro kata ka chiwo chieng' ma koro be odhi omiye kendo mamare. To koro dagi ong'eyo ni chiwo da ton ga gi kido machal kama. To chiwo bende ong'eyo ni da wan ga gi kido machal kama. Koro dak law ywach, koro ging'ere kaka gidak ma ok gikel tungno malach. Erokamano nyakwata Ukogot. Kwaramogi Ajwang' ageno ni winjo kaka nyaseje wuoyo. En adier na achiel kuom gigo makelo koko kind dayo gi chiwoyi kapod chiwoyi tedo malo en ka wuoyi ne kapango to oro pesa. Iwinjo ka nyaseje otemo kelo kaka mon timoga ni koor pesa to nego bed ni en mioro ne to en emotimo gimoro amora od dayo. Iwinjo ka nyakwata Ukogot olero kaka kit Ramogi Ajwang' en ni sama en malo kucha en tipo da mare e wuon kendo. Koro wuoyi nego bed ni kawo pesa to oro min to wuoyi bong'e kit min. Koro nego bed ni odiro ga kata ni min odi ni mano to makrigo ang'eyo min wang' komiye to dhiga kundago botone matin. Ji nyalo nindo kech. Koro kodhi kundago no tikawo matin. Kamano e kit Ramogi Ajwang'. Nikech ing'e ni wuod nyaka Abila. Ing'e ni min ng'ato to kod wuon ng'ato mago jonyuol. Koro in kaka ng'ama ginyuolo ok inyal kelo koko i kindgi kod jaodi. Ni koro iloko pesa ioro ni jaodi, ting'e maber jaodi to ni lwetgi. Mano chala chaya moro ni koro in isewuok koro iketo ni jaodi ni en ng'ama koro ineno mo en koro jonyuol iwito. Koro kapod gin lwete tin imi jonyuol luor. Imi amiya pesa chiemo cha. To dako to mi pesa ne kaka ng'ama jaodi ni eri benda oro ni pesa makama. Koro kata kohero dhi chiemo go i hoteli magawa no bende ok oyienga e ot kan dayo jawuoro. To koro biro ne kaka ochamo madondo oko. Nyakwata igonyo mond yawuoyi na dhi Misi Center. Ikwaramogi Ajwang' kama kanyo duogi kanyo nyaka wadili juogi. Kanyo nyaka wadili juogi gi wer moro mar okumu korengo. Okumu korengo dili juogi komondi eka wachak waduogi wachni. Erouru kamano. Nango nyo bambo amugela yo era yo duol nango nyo bambo denge bari era yo duol nango nyo bambo turugare era yo duol nango nyo bambo karawani ndo era yo duol nango nyo bambo auma yo era yo duol nango nyo bambo kanyo bambo yo kanyo bambo leona kanyo bambo kanyo bambo leona kanyo bambo luonga kanyo bambo tera kanyo bambo Auma wan wangre godot Gudo maurogi Udishawe wan wangre godot Gudo maurogi Kamugelo jwangu wan wangre godot Gudo maurogi Oranga chalge nyaka bene Chalge nyako Kuaka Chalge nyako Bene Chalge nyako Niero Chalge nyako Bene Chalge nyako Pero nanga wodua Nango nyaro bambo Oke umahola pinyu Oke ukobilo yago Igalo neni chiemo gi jwangu Ilo kuro Pero chala wodua Machalo kodan yangu kododa tungkor katielo Chalo kodan donka waga tungkor katielo Chalo kodan rengo wonu gombe tungkor katielo Chalo kodan poya kawayodi tungkor katielo Chalo kodan ede wono kanda tungkor katielo Chalo kodan gombe kawadenya tungkor katielo Wire kanyo bambo Kuna jaya wera yoduot Nango nyo bambo Wera yoduot Nango nyo bambo Kuna jaya wera yoduot Nango nyo bambo Denge wari wera yoduot Nango nyo bambo Kana madonja wera yoduot Nango nyo bambo Kana madonja wera yoduot Nango nyo bambo Uigara wera yoduot Nango nyo bambo Kuna jaya wera yoduot Nango nyo bambo Lo que adea kadungo que yo poyelelo Nango que musolo kadungo que yo poyelelo O que ukomilo yago agumayo kana obambo Nanga rango bere ni do kangato Udwa morango bere ni do kangato Udaya bobamo bere ni do kangato Kamgala yo bobamo bere ni do kangato Udaya bobamo bere ni do kangato Kamgala yo ranga bere ni do kangato Udaya kwani ni mogo ni derode ni nyama nanga hogo ni derode ni nyama nanga hogo ni derode
Nango jau ganya moro mo wedo mwando bi ogundo kadero. Nango jau ganya moro mo wedo mwando bi ogundo kadero. Ubiro gokinyi wenyo waskache. Miyae mabus monge umo tu manyalo umo kangato to duolo tingo bade monango dio umo. Omiye jabol magulo lumukuro. Onwango wadu jau ganya torango no bambo. Upenyo wodu gudola. Alego no makibo keli jela ma ukwala no wachu mama negi moketo to beonge mokwalo to beonge nyiso ja ugenya no maka no suri bagi ma keto to beonge makwalo to beonge magoyo to beonge kano soya jaode kin koro monyango ikauranda igongo ibulu ni jalego ni ochamodo ye jela ko yeng mochale gitinga oduolo dok jela onango kinyo biro ochamo gweno tieko oduolo ayobuto ongado nam dire bodu sesuru kale dware go pingo kono bamba dware go pingo bodu se dware go pingo aonga yo dware go bote enanga yo dware go bote mugale yo dware go pingo Orito kaya de kadongo keujo ponjililo. Orito kaya no chukan keujo ponjililo. Orito kaya no tam keujo ponjililo. Orito kaya pie okabeta keujo ponjililo. Orito kaya dongo keujo ponjililo. Orito kaya de kadongo keujo ponjililo. Oyire kanyo bambo. Machiegni kendo nyikwara mogi chenro mar Abila kama wadak kwa puonjre luo kitgi gi timbegi wang'iyogo kaka kwerewa nodak chon kod oganda wa masani. Koro kwayudo kama oganda olalie to watemo mondo wadog kaka kwerewa ne nitie mondo wayud wang'eyo nyikwara mogo dak kaka kwerewa nodak chon. Ageno no oganga joginda udilo juogi maber kendo aneno ka Jaki modongo ma kudhiambo wuod ugenya Masira nyiko omora ahinya kod min ode Pamela Chieng' ni weche mwawacho gi ber kendo en owacho ni gin gi dak kaka Ramogi Ajwang' ne kiti min ode oneno konyisa ni odag dane maber nyakwata ukogot awa neno nwa dili juogi nikech aneno kikelo ni kadayo nego chiwo nikech to jaode nyalo ga oro gimo matindo chame go mwogi center kanyo di chaki tumulie kendo kanya mulo ting'e naneno ka mine mobedo mama moro bet kacha Tabitha Miduri manonya sakwa opoda gin kod jaode Ken Okinda ka gin makadara Hamza kacha okine ka koro gibe giting'o badgi ni wechego chal momulogi koro ka adwoko penjo mipenjo no nyaka bilo wach mar magawa to ikit Ramogi Ajwang' no ongega koro kalure kod seche mwawuoye ni ting'e no wan ok wawuoye sani ok wani piny machon cha nikech iwinjo ka wawuoye wach moro no pesa ki oro to chon ne ok orga pesa nikech ji ne ok nie pango to pesa mi oro ni emomiyo iwinjo ka adwa kele wach moro ma magawa cha nikech ing'e pesa ng'ato nigo e lwete to magawa be tinde ng'eny center itok mier ng'ato nyalo kato dhi magawa moro to madho nyuka gi muogo nikech kech kae dagi otame no kotok lemo kaka ohero gatok mano momiyo iwinjo ka wache wach mar magawa no to ok en kit Ramogi Ajwang' ne mondo ng'ama dhako dhi ochiemi magawa. Erokamano nyakwata ukogot kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo ka nyakwata kapok abiro ir nyaseche dayo ka kech kabisa odondre e ot ting'e ni nyiwa masani no wasewacho ni yudo nyang'ato ma kenda ngili maonge nyathi mobirogo titek koro chiwo yo kendi to biro bende gi nyathi ma unywa kimirwa kendi chiwo to biro gi kimirwa koro de dondre koro chiwo dayo neno ka chiwo dwa toke ni nyathi mu manobiro go ni ahinya
bodonre ntini toko ganadi ma sandi nyathini mibiwo ga to joma moko gi to kine bu wuoyo ni chiwoyi marach bi chiwoyi okuno kawo nyathine no ridre go mwalo owe chiemo kae bera moga jwang nene manyasi kose onge wot nyaka bilo kuno chiemo to oken kido maber moga jwang no dage kata mana ne koro chiwoyi mokune ngata kata obed mana jaduong' ma wuon ot ok okun chiemo ni chiege ka jaode oneno kod wach wanye matin to chiemo ta oseket mbele ok ber ka okuno chiemo koro ko chiemo ok jaode dichuo to niani ka pango to chiwoyo dak kod dayo malo koro dayo boto wach ni chiwoyi marach ko chiwoyo okuno chiemo botingo nyathine no dhi nindo mwalo mano ema wacho ni kuno chiemo ikit Ramogi Ajwang' en gima rach manyalo ga kelo weche makoro tamanyasi nyalo many to nyikwa Ramogi masani nyalo timo mano to ok owinjre en kido marach koro iwacho wach mare nyathi ma ubiro go notoko ni mang'eny moloye koro dayo iye wang' wod nyaka bilo kanyo to en kama sensitive kendo pek ahinya kalure gi kit Ramogi Ajwang' nikech ka nawacho ni Ramogi Ajwang' ne ok ohero mondo wuoyi ma misinde kendo nyako ma osenyuol to kido masani to ing'eni koro ka wang'iye to kaka bende isego ngeche mang'eny mi wacho ni sani yudo nyako ma pok onyuol dalagi mano ng'wono mar Ruoth Nyasaye koro gini ma gintie koro emomiyo wabet ka sani wayalo mondo mi kata ka dayo jaoro to kik otam chiwo den wek toko ni nyathi manyochi biro goni otoka nikech mano e ngima ma koro wan go sani erokamano nyakwata nyikwa Ramogi Ajwang' ageno watiekre kanyo e wach matedi e od dayo magmiyo DEYE sani ok winjre kod mond yowuotgi wadwa ng'iyo kendo wach machielo ma bende wayudo ni kelo tungni kind mond yowuoyi gi DEYE ma en jaro chiwoyi wayudo ka DEYE masani ng'eny jaro chiwoyi nya seje adwa ni lere nyikwa Ramogi DEYE masani inyalo yudo ko pimo ni nyieke no wada umolo woda bende nyoro nyokelo na chiwoyi to en chiwoyi matiende poto ma chal mno leng to nokorwako long dhako wadwa to chal mna gi gimiriembo go winyi puodho machada iwacho nadi kanyo onego puonjre kaka wuoyo chiwodi kokele en kaka nyathi ng'eni nyathi kidhi nyuol mumama ng'ami nyuolo no en jomoko nyuolo nyathi mopugno ng'ato nyalo nyuolo nyathi madene tindo mano e mari koro ka wuodi yudo nyako to kelo nyako i dalani in ionge gi authority mar ginene jare ni mari be magi be bodhi kamo be ijaro omiyo kata ite otengre mano e gima nyathini ohero omiyo ibe konye mana hero ka tiene gi tindo go iriembo wuodi no bodong' msumba tibro gombo kata yudo koro matiende tindo no tibro koso omiyo ka okelni chiwoyi dala in kaka dayo ma wuon dala ionge gi dayo manigi luor moluoro dala ne mohero nyithinde nyathini komako lwet nyako bokelo ni dala mano emi konye hero in ionge kendo gimoro ma i-comment ne ni odhi omany moro ma akia chal nadi kata ohero kelo machwe marom gi pipa kata ohero kelo matiende tindo mano e jaherane konye mana hero erokamano nyaseche nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nun DEYE uwinjo kanyo yiero mar chiwodi koro kanyo to Ramogi Ajwang' odagno kidonje awinjo ka tieno nyaseche wacho ni konye nyakwa tao nitie moko mine ka wang'iye kendo yor somo awase yor chwech atiena pano lero maber yor somo ka be nitie DEYE moko ma nyalo wacho ni owacho ni nyieki awuoro nyuol dhako wadwa achandra gi puonjo dhiambo wuoda be nyathi osomo bodhi university be nyathi riek ta nyathini bukre kendo mana ja klas 8 winj dhako wadwa ni kata kiwacho kisungi oda to dhani nyani chiwodo ling ka momo ni wach ma yes gi noni mowinjo ler nigi kiwinjo wache wod nyaka bilo ing'eyo ni mago gini gik moko ma koro bedo kaka tag ma ng'ato keto kuom ng'ato mag charo to nitiere charo ma Ramogi Ajwang' noyiego to nitie charo mane ok ohero
Ineno charo manoyiego ne gin nyadhi ma joluo noketo ma kata kano idwaro nyako to iwinjo ka ji wacho ni nyako cha nyako ma ochung maber ma ogwande dongo moiko gwalo winjo kaka ne mago gik mane gipako ne wuod ng'ane oyudo nyako moiko gwalo ahinya tiende tindo go be ni kenda to mak mana ni nyadhi mar jowa kaka oganda mar luo ne nitie ma ng'ato ne nyaka yier nyako ma ji pako bende kore aka mori to charo mar kit ng'ato mar somo ing'e somo to an kaka represent Ramogi Ajwang somo mar Ramogi Ajwang ne en Abila Abila ema ne tiego ji to mar wacho kisungu ne onge koro ma wacho kisungu en masani ma koro ng'ato wacho go ni this and that ema koro ola kodeo mago to okane ka gin charo moko malich ahinya mano mana ng'ama ok ong'e gima timo nikech somo en gima ng'ato somo mondo omed yawo godo bwongo mare ma ok onego ketie wach charo erokamano nyakwata nyikwa Ramogi Ajwang ageno nuwinjo kanyo molo mine wach mar keto somo makoro ka wuodi okendo nyako makosomo teng'ura winjo ka nyakwata okele nyakwata nowach ni chogwang chagwen Ramogi nowacho nitie mondi wuoyi moko ma bende jaro degi iwinjo kowacho ni an min jaoda machara racha ma lakini ni ani oko ma konyiero tiwena nodwa chami an manodak bi oda lima kapango na anyiso mon wetena ni mamini chwora ka kiani nyalo wacho ang'o ing'eyo no mano e gima pod wadhi ga mbele ko wawacho ni ing'eyo no chwech mar Nyasaye ok onego bed ni ng'at ma dhani donjri koda ni ng'ane chande lake ne boya ahinya kata ni ng'ane chande rateng kabisa ma kata oluokre to imimo Vaseline mar 500 grams kata wirre to pod ok oleny komedo ta mago gin gik ma wacho ni gin gik ma ng'ato keto kuom ng'ato mar mondo owuo kod yo moko ma ok nyis lony kata rieko ma ng'ato nigo charo ma kamago to onge kod kaka dang' wanyisi nyikwa Ramogi Ajwang no ber nyikwa Ramogi Ajwang nyaka ng'e ni gimoro kaka chwech mar ng'ato mano Nyasaye emoketo kamano koro in ng'ama dhano mibe Nyasaye mochweyi in ok onego ing'e ni to Nyasaye ni to nyochwe ng'ane nade mano ok en gima owinjore erokamano nyakwata okogot nyikwa Ramogi Ajwang geno winjo kama nyakwata okelo ka in chiwoyi ni jaro min jaodi nyaka ing'e ni gimiluongo ni numba nyalo maki keche jaodi en remo mar min gi michayo ne lake boyono kideke nyuolo koro nyathi ma koth dayo no yodi makoro rache molo dayo to dayo no be nyalo rach nadi god nyaka bilo ka jaode to ber wuoyi monyuolo to bende ka besi ne neno ni wuoyi ma handsome to koro kendo min mare tini neno ni raracha kata wuoni gi be neno ni jaduong' ma marapando onego bed ni neno jonyuol go mana kaka ineno ga magi ka ok onego iket gimoro ni mara yudo jaduong' ma lake ne otow ing'e nitie joma lake gi olokre to mago be gin gik malure na kod kama ng'ato odakie samoro pi ma gimodho moketho lake ma mano gima icharo go ng'ato erokamano nyakwata okogot nyikwa Ramogi Ajwang ageno ni wawinjo kanyo wadwa ng'iyo kendo machielo mwayudo ni kelo koko e kind dayo gi chiwode ma en nyiego nyaseje adwa ni lere nyikwa Ramogi Ajwang makoro winjowa nyiego mani kind dayo gi chiwode ma dayo koneno ka chiwode otwang'o nanga maber kamarini to semna lokre ni to ma otwang' karang'o anto dak osetwang' nago mae kit Ramogi kinene inyalo wacho ang'o ing'e gima timre dayo ma onyuolo wuoyi to mae wuode to ka ibiro i dalani ibe ichal wuode koro ibe ing'e dau kitwang'o law ing'e dau i dala kucho kaka chal twang' ni dau lewni mok bi kelo nyiego gi mondi yawuoyi be richo gine ma gikelo ga weche gi bedo matek ne mar mae mama ni to kidwaro ni mama ni koru kocha ji onene kaka miyo ma smart orwakre maber ruak nyaka mama ni nyiego ok bi make kibiri dala titing'o ne leso titwang'o ne lewni ariyo inyiewo ne nyaka lada kendo chiemo kibiro
bang' dweche ariyo iting'o ne lewni ariyo, iting'o ne leso, inyiewo ne lada, iting'o ne nyaka kitamba, kwaru be inyiewo ne sati. Onge kama udhi radegi mama ni manyiego bro yudou. Lakini kidwa ni in kendi ema iwuoth gi lewni ma kawuono kirwako kitenge to kiny irwako chiffon to mtumba ni moro be malong'o kiny igolo to dau to onge gima rwak, mano bro kelo koko idala kae ni mar nyathi ma ineno pesa mitiyo gogo mano nyathine maneno otwe mana leso bundi ye ba nyathino somo eko chopo kumochopeno eko yudo pesa. Omiyo mondo yawuoyi kanyo gine magin gi shida. Kokidwa ni mondo nyiego yudi gi dau, kiloso dau to onge kuma nyiego dhi yudie kode ni mar sasa milime ting' ne law moro achiel titing'o ne leso, titing'o ne lada. To mano onge kuma nyiego dhi yudi kode to be kata kodhi wuoth orwakre ok ni dau sama dwa dhi wuoth to tanga ka kwayo lewni tinde kwaga sup no luar ni dau ilaw no kel ne wach nwach nendo kwala won law boneno ka ochiemo marach bonjao lawe ting'eni lawi moki kwayo ionge kata gwaswas. Omiyo kanyo to mondo yawuoyi emonego style up gine kaka kodhi dala iting'o leso, iting'o lada, iting'o law moro achiel, kitamba be iting'o, iloso go dau, mafuta be tinde obiro, imiye moro wirrego, kiwe ni mondo wirre mochiedo. To onge kama nyiego yudou kode. Erokamano nyaseje. Nyakwata kapok abiro iri nyaseje, nitie mondo yawuoyi moko ma kadane upenje ni to chiwoda to ma ini irwakri kana maler ni abe kiwuona gi jaodi omiya nanga mana kaka iwacho no ol gi kwayo lewni to chiwoyi yudo ka osiro nding'e yode mwelo onyiso dane an kiki kelna in isechamo gu mag jaodi chon weya bende acham ma jaoda to ting'eny akian kati nyalo wacho nadi kanyo bende nitie moro ma bende osega wacho kata wachno moro bo ikre ni kino wach ki kanyo to chiwoyi marach. Priska Nyarabuto monyuolo na dichuo. Nyaka obed mama masmart, nyaka twang' ne law ji onenego. Nyaka miye leso twe. Okinyal bedo ni nidwa ni ng'ar to kada wuokwai kendo mai da wotimo maber kodhi kuodhi oluong nyathina be miya law. To ka orwakru kode dhi sanduku ng'ise ni madhe ere maromi ka. To kokirwakri kode dhi mondi twang' ni dau law. Erokamano nyaseje. Nikwara moga jwanga geno nuwinjo kama nyaseje kelo moloyo ka un mondo yawuoyi. Nyakwata ukogot saneno ka ringo wadhi e machiela no ka nyaseje okolo kanyo maber. Wach ma kanisa. Kabe kelo ywaruok e kind DEYE gi mondo yawuoyi. Chiwoyi ubiro tedo kama kanisa gi ne onge. Samore no biro idin mara ywagruok. Eno akocha idin moma ji leme to ywagren. Koro kelo jo lemi dala kama dano ywak ka kabisa. Dayo to ni kanisa ma ji ywagre. Koro dayo wuok ka dhawo ni jok ma ywagre dala ka kadwa. Okadwa kanisa mi ywak na idala ka uparo na yawuota manosetho. Koro yudo ka ywaruok mag kanisa gi bet. Ikitra moga jwang. Chik oyie ni nyako kubiro tedo to donji kanisa ma yudo ka kosobo nyalo biro mare. Wodi nyaka Abila kanyi kelo kama ber ahinya. Ingen kanyo tero wai kaka ni kendo ga mon. Momiyo ne wawacho kaeri kendo wanyiso nyikwara moga jwang' ni sache ma ng'ato dwa dhi kendo koro pogre gi seche mitimo ga osiep gi nyiri ka. Nikech ng'ama idwa dago kani koro en ng'at modwa dak higni gi higni ma tho kende manopogo. Koro oganda u achiel nyaka ung'e ni dalau kaeri uni din mane. Koro umanyi nyako ma bende donji din ma maru. Nikech kata mana din no king'iyo kata muma to wacho ni mondo dhako gi chwore gibedi din achiel. Ma ok ng'ato dhi lemo god kwer to ng'ato to lemo ga komiwacho God mbaga. God mbaga kocha. Koro gimiluo ni din no onego bed ni jomokendre ni e din achiel ok din mopogre. Din minwang' ka jaodi in gatiere onego bed ni usewinjre gi jaodi kapok ibiri dalani. No wan dala wan din makama kama. Koro adwan kibiro wan din wa en achiel ma ema wadhi dak ka wadhi lame waduto. Mano kelo ga winjruok moloyo ka ng'ato ni din machielo. Inyalo bede din minwang'o ni dhano wuotho kadiel kor piny. Ma dhako onge ga pile gigo buluoko. To dichuo ni dala kaeri en ni din ma min gi wuon mare. Mano ing'eyo ni weche ma chal kamago kelo weche mang'eny. Dhako nyalo kata na
dhi kod jok ma en gogo kabisa mirit dhako higa achiel pok oduogo to nyoro ok nyoro. Koro idwa ni din nyaka bed mana achiel. Kit Ramogi Ajwang' ne dwaro ni gimiluongo ni din en achiel, kit Kristo bende kamano. Erokamano Nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo wawinjre ni kidhi dak kamoro kama idhi dakie no ema iluwo chikgi, ok lu chik thuru kuma iaye cha. Aneno ka Nyakwata okele sama neno ka koro ng'ado to Nyaseje adi tieko na kod rwakruok. Nitie deye moko madhawo ni chiwodo twere longo gik ochode ma kodwa ne rwaki dala ni mini skirt gi magi gik mak rwak ka rwakruok ka aneno ka ini tweri ma kamaro ler nigi kichiwo ki dayo maber idala ni kae samikelo chiwo dio akorgi obiro idala ka kidwa ni chike kikorwak long chak gi nyigi oyudo nyithindo manyiri kae mambase ni to kiyie nyiri gi rwako ga long to onge kaka inyalo tamo chiwo di mondo kik rwak long koro ichako gi nyithindi omiyo kodonjo kae to yudo ka dress code madalani ji rwakre kama okonyal donjo gi mare do ni somo masani gi to kelo gik moko mopogre iyudo ni ng'ato somo bochopo malo kori luor kata ng'ise nwach pesa neno lakini ki dayo maber to iwacho gimibe itimi dalani ka ok ni nyari rwako makata onge kako lungre okwani kata kalam kopodho piny to chiwodi tidwa ni chik kaka rwakre ikuongi chiko nyathini makoro kiluongo chiwo icha to be oneno ni gimitamri ni kamae koro be odonjo i channel no to oluoro nwacho mano gima no yudo kanyo tibe ng'ama dayo orango ka kit rwakruok ni kibet piny ipuonjri ni onegi twe leso ok ni woni we bambe ni oko tidwa ni mondo ichik chiwodi ok nyalre. Erokamano Nyaseje. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kar rwakruok kanyo wawinjre Nyakwata samo ng'ado wach maditieko go. Atieko kanyiso Nyikwa Ramogi Ajwang' ni weche ma ero wasedhiro machalo kaka dayo dak kod chiwo de dala wasepime to wan bende ok ni wan ema wang'eyo gi wuod nyaka bilo Nyikwa Ramogi Ajwang' maneno wang'eyo gik mwawacho gi kaka chal kendo ang'e ni gibro mana medo jiwo mondo wachop gi maber mondo joka Ramogi Ajwang' odag maler. Aneno awino wuod Gemrangwe, ing'e awino Kibrit en ng'ama osiepni wuod nyaka bilo. Ineno ako ohero ting'o bade ni to be wan uparo adier. Mano wuoyi ma wahero ahinya. Tinde wasechake nying wapake ni awino Kibrit mano raw nyadundo wuod Gemrangwe. Gin gi Jeje Obara wuod Katwenga nyakwara mano wuoyi mariek ahinya wuoyi ma intelligence kaachiel kod Professor Mondi Mududa to kod Professor Francis W. Odhiambo Aduol mano Vice Chancellor ma Technical University of Kenya rito kanyo maber ahinya. Erokamano Nyakwata wang'ena wino Kibrit winjo kanyo be wach Kibrit ema wachako ga ywaruok dayo gi chiwode malo bwa yudo ni Kibrit imiyo dayo chiwo kodhi mwalo kore kubed gi Kibride Nyaseje wach manitiego Nyikwa Ramogi Ajwang'. Aneno ka josinani oting'o na badgi kanyo opar Martha Rose ating'o nu bada jirende na ba neno koyworo budho aneno Polycarp gi nyithinde odaki tiari odhot apar makongeni ating'o ni gi bada gite amoso siepe nate yunia aneni kambajo kanyo wango ating'o ni bada ago erokamano an nyar Galwoch Sara Gawino. Erokamano nyaga Luoch aneno kaka Abila je ywaro mang'eny no kichogo joma yworo Abila Nyikwa Ramogi Ajwang' watwak maber ageno nwa twak maber wach madayo gi chiwoyi wach monyalo weyo go ko in chiwoyi ni kata dani rach tem imany kore kendo imiye luor kech kichayo dani tibende nyuolo yowoyi. Ramogi Ajwang' nowacho ni nitie gimiluongo na numba timbe mitimo ni dani te biro chier kuom nyithindi bende yawuoti minene herogo biro kendo to mondi yawuoti biro timo ni gigo te gin gik mwaneno sani kuom jogo mane odak apango gi chuogi mane kedwa kata ni min chuoro orni gimo sani kech kayo gi bende wacho ni yawuoti tik kopne oneno ka gigo timre mago mana numba omiyo luor wuonodu iwene kore ma tanu chenro iluongo no kinja makambo jaote duogi nyaka chop kendo waromi chenro machielo. Erokamano kuom bet ku ka thuolo ma winjo weche Ramogi Ajwang'.
Nyaseje kod nyakwata ukugot. Ageno twang kwara mo. Erokamano. King Sago nuoriti. Okwatu elu malomoko boda jengu bego ngaticho erkabonga.